Ma Meru opako ahinya oganda duto ma e pacho kaendi kuom keto kwe kata mana bang' IEBC lando duoko mag ombuch ker. Jodongo go eko medo kwayo jo Kenya omed mana keto kwe kata obedo ni jokanyo mago eko mag riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya to osekwedo wach duoko yiero mag ombuch ker e nyim doho mar Supreme. Gino ero ma bende oganda e pacho kaendi rito neno kaka doho biro. Wafuasi wa Azimio wote, wafuasi wa Kenya Kwanza, tukubali ile matokeo itatoka kwa Supreme Court ndio ya Kenya, ya wana Kenya, tukubaliane na hiyo na tuweke amani. Kwa hivyo naomba tuwe na utulivu, tungoje uamuzi, na yule atachukua serikali, kwa maana serikali itatoka kotini, niombe wasifanye victimization ya watu ambao walikuwa nafanya na serikali iliyoko.